Radio Ramogi ma en jayalo Kennedy Odhiambo ni wan kaka jo kanisa nyaka koro walu line maber mar konyo jopiny chopo dwa jopiny. Professor, ka watieko idongi daka dek kende mar duoko penjo mopenje SMS gi simu gi duto gi wach mari mogik. Ya koro ka chako ta chako gumage to dongo ma en wacho ni ji bira ka wonde no dwaro konyo jopiny bang' mano ka gisedonje kom to wigi owil go jopiny. Mano to en adier momiyo nitie wach miluongo ni chuth ber. Emomiyo kidhi Ugenya kata kidhi timo campaign kila mara kata kidhi na Mombasa iwacho ni meyamna mara nikech kisedonjo tiveri koda. Lakini bende nyakwang'ine seche ma jasiasa kata akine kadwa bedo civil society donge ingi hama ng'ani biro en kod agenda mare ibe in kod agenda mari koro nitie kaka ko biro bono wang agenda mare tibendi nwang agenda mari inyalo nwang loko kaka Raila Odinga dwaro ga koma president to sega biro koloko katiba okelo nwa haki mialo loso yo mayot mangato ko chandi wanwango mano koro kato bedo president kata ko bedo president to nwango mare tibendi nwango mari koro nyakingine seche mangato kelo mare nitie kaka ibe nyalo nwango mari sani kata kacho na dwa donje sirikal anto kada donje sirikal to kacho kata ka woni na dwa donje sirikal ba biro ba miyo weche magu wege moripo benimi pesa wakena mama linda mama go bodo enjoy sirikal bin wango koro kata ka donje sirikal bubi yo wil kodi dongi be sen wango mari koro ntie kaka gigo pod nyalo donjo kamra chiel ka dongo David Kouko owacho ne en gima duong' en wach ma cost of living ni to mano bende e gima wapush kaka civil society wabro nwango ni basi ng'e gima timore ni owacho ne wach maru ng'amilo ng'olu wuod Alego oumo wacho ne ni dwaro ni mondo jomoko bende bed nikech jopiny chandre Victor asenyisi na timo campaign ka ng'at maduong' mantie kod nyithindo man ga dala ne nyalo bed nu orito no miye siling 50 gi jasiasa otieno gimo sa bich sa uche nyisi ni oken hero mare to kuno ke jofuo kaka asenyisi cha ji chandre koro bana diele uripo wangi Jared Mombasa wacho no Raila mi penalty odongo jagol kende koro kikodogo piny mane bende wach mwatemo en Israel ni kidok piny sani to koro kikiduogo irwa sani in go penalty kuomi kaka asenyisi ni Raila kaka yo komi gimodwaro nitie kaka obendo nyalo timo gimo mondo migi chandro to nitie gimiluongo ni prisoners dilemma ka jogi okoloso wachni rachni Raila kokoloso wachni rachnu ne Kenya Kwanza koro uchala ka ng'at ma uni tab ji ariyo manyiso ni kila ng'ato nyaka nwang solution mare mondo piny odhi mbele koro mano kwanti basto owadwa mok Mombasa mowacho nu sani jo Kenya Kwanza bolo weche yes mano en Kenya Kwanza for you sani kata ok giwach wach mama mboga sach ma boda cha sani ok wach ok giwach wach ma bottoms up sani giwito mna wach ni wan oseyierwa wan mwani teko Ruto tikodu silaha mari manosemi mane kaka ji ingene iwacho gan kapok imi ng'ato teko okinyal ng'eyi bende ng'at ma onge gi teko okinyal ng'eyo kaka onyalo rito piny koro sani Ruto nitie kod pesa en mochoko taxes en man kod dongi ente kod bunde ente kod police ente kod army koro sani kinyalo ng'enu Ruto ni tenga chalnande kata kikendo Victor dongi ing'e seche ma itimo kisera dongi beni temo ga ondri ni ng'ama ber dongi wondrok ng'eny kata mama bende biro wondi ni en nyako ma okohero pesa okohero ang'o to kosedonjo tinwango ni koro bedo gima en koro manie gima neno ga kuom Kenya Kwanza sani gin mane gi nyako gin magito nyako koro giloso no yo mara giloso ni wi lakgi mane ka jaluo loso ga ni loso na wi laki hero kamano professor na hero kamano ngato wach na mogi wach mari yes sani jo Kenya kukungi wach ni en wach mar Raila Odinga to kod William Ruto ga Raila Odinga gin jok mabende gin kod interest margi sani ng'ini in wakina mama vijana wazee wan wachwa enango farmers jokma pith jokma remba pike gi donge jokma tumo ohala unu dwarango ingen sani dogo piny wach man mbunge no yier ne kwang'en wabro dhi maandamano sani piny oselokre wani maandamano koro kikichak ng'iyo no nyase yiero mbunge obro representa obende no senwang'o bunge en koro sani otiyo higni 5 sani jo kanan nyanam
warang ka kwanyalo loso wechewa wabende kik wang'i wach mar president kende kata in sange ng'iyo gik ma bunge ok tim kaka idwaro, senator ni timo ok tim kaka idwaro, MCA ok tim kaka idwaro, governor ok tim kaka idwaro, mondo weche gi okel kamera achiel nikech sani jogi no devolve position ok ne gi devolve pesa ok bi gima ne gi devolve ne position kod corruption gitimre i counties duto to pesa ma ok dhi counties gi o affect Kenya Kwanza, affect Azimio. Koro nitie common problems mwan go waduto mwa kwa unga na kamera achiel to anyalo nongi mwadwaro mondo weche olokre. Ero kama na enya nitie gik moko ma oriwo chandoge moriwo jo Kenya duto moko deo ni go kura kanye kata ne ok go kura to en gi mulo jo Kenya duto te ko wacho kanyo ni en kinde ma japiny bende koro nyaka wuog oko ojiw duonde ong'e gima en owuon odwaro sama koro landruok dhi nyime mar twak e kind weche machendo ka. Mano Profesa Fredrick Ogolla, wendo mara kawuono, wendo mara machielo koyudo thuolo nikech weche mag dhungruok mag nyamburko.